sum ni gine magi kelone ang'owa jogi. Wach maracha hii. Awuoro gima timore pau siasa gito pinya kwa Ramogi. Obro kao ywe madundo, obro duogo kod weche buora ka obro temo ng'ene na amend paro mar chik mar omenda nyakwa Ramogi. Wakao thuolo kendo mar wako jowa mane winjo wako kalo kuom Ramogi FM kar chunje luo tok weche manyene lak sadek mano mar okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi, kaka notimore joma okalo chien igeno ne joma ne okwang'ene kiny dhi bedo nade e kinde ma bende paro mar chik mar omenda donje somo mare mar adek kende bunge mar piny Kenya. Nyakwa Ramogi, ji kata jood bura 176 ne go ombulu mar iye kod paro mar chik no ka 81 ne odagi kama moko bende ne okuno mane ok ochodhi bunge mar piny Kenya. Wach matinende okelo gi kama diny mokalo kod party mano mar ODM. Jomadongo Finance Bill 2023 third reading enango modhi geno neno. Obiro tichare koro kubiro kiny tapani wadwa neno kaka wajumbe wabro bete odcha kaka gibro biro kaka gibogo kura. Ing'eni ng'ato nowacho ni ka ayie kwadok adieri ni leadership mar Azimio onyono kaka sani ne ginyono ni ting'eni gin gi numbers nikech gima notimre ni serikal nodhi monyiewo wabunge moko. Lakini kama koro chope sani ni to koro chopo ni en jopiny gi wabunge gi serikal. Koro koja Azimio omakre motegno to kata magisiko gagocho ni gine minority no gibro bedo majority. Nikech bro mang'iyo ni ji adi mobire bunge. Koro ilongo ni third reading kata gi kisungu wacho ni committee of the whole. Manyiso ni kae emiwacho ga ni the real budget making process. Chik miloso kae makora makore chunye makata speaker ibro neno kowuok achiel kuom jok mantiere speakers panel ema biro bet kata Messi biro gol to biro to bet kanyo iro. Koro sama gine gibet no to koro amendments ntiere mikelo. Unyalo ng'iyo close by close kaka ne entiere cha to ka uneno ni ntiere gik monego loki kae sama koro wajumbe biro kelo amendments moko makata mar housing mawacho ni kae ma ng'ato nyalo wacho ni koro wan wadwa ni mondo koro wagole kabisa kiko bede finance bill. Koro kanye makaji ok owinjore tema wasebet ko wacho ga kapile ni mane third reading ne miyudo ga kanti wajumbe 10 kata 20 kwora mar house en ji 50 but ing'eni speaker tokne nyaka mjumbe machung' manyise ni kae onge ji. Koro manyiso ni mana kaka wajunge chieng'no bro kiny ni luongre magidhi magibed ni otopong'. Koro kanye makaka nchineno second reading nyocha gitamore cha makano tim ilongo ni acclamation duol to giwacho ni speaker wacho ni jo ai survey to giwacho ni to gichung' to speaker wacho ni adieri ka kuchung' ni aneno ka un gi numbers koro waluong division wagoe koro physical mondo wane ni jo makama mana ka kiwacho ni ji makama 176 no go moyie ji 81 no tamore jo modong mane ji 85 no kotimo ang'owa ne onge kae bing'eni ne nitie ji 6 manotimo ang'owa manoriemb ka bas nitie mbunge achiel manotho ma jabanisa koro kigo mano jo mano kogocho ne gin ji 93 mano kogo kura. Koro ka jogi te biro bete ot ka koro kae mabro neno nikech ka gintiere magocho ni division tibro dhi close by close nyaka gitieki gimora amora gibro go ne ang'owa kura nyaka koma kidwa medi gibro go kura.